Machiegni kero nyakwaro mgajwang'ero kamana ahinya kuom mede kete Ramogi TV wadhi mbele gi chenro ni mar migago. Wadhi e Kaunti ma Homa Bay ka migao mar somo e Kaunti ma Homa Bay okwedo weche moko ni chenro mar siro som jopuonjre mong'ere ni fins to swim kod fundi mang'ula manochai gi gavana mar kaunti no ochungi. Gavana ma Homa Bay Gladys Wange kinde manokawo telono nochako chenro mar siro som jopuonjre ma wigi bith to wuok e familia ma yuto gi ni piny. Fins to swim ntiere kod jopuonjre mohingo 500 ka fundi mang'ula ntiere kwan jopuonjre maromo 600 ma isire kuonde tiegruok mag tije lwedo mopogore opogore. Jatend migao mar somo e kaunti ma Homa Bay Martin Opere okoni omenda ma kamago pok gioro ne jopuonjre kaluwore gi deko mar sirikal mamalo chwalo omenda ma counties maginyalo siro go chenro makamano. Okone jonyuol bende ne nyithindgi ne okaw e bwo chenro no ne kik gibed kod kibaji. Deko mar chulo pesa mar fees ne nyithindo ma nie program mar fins to swim ok ni nikech wawegi adena wach ni ok wawegi en control of budget odeko kapok oorna pesa. Otherwise ikruok kaka sirikal wan ne waikore ne waseto nyaka din tarik 29 to nikech pesa noko bire wang' sa ne wagolo dedno mwawuoyo gi principals mwandiko ne principals barupe ni nyithindo dhi biro ka tarik 5 to urwakgi kendo bang' ndalo matin kwatieko wuoyo gi national government gi control of budget to wabiro oro negi pesa. Adwa na wach bende ni mbaka magore no wege nyithindo go kowe. Adwa na nyis jonyuol ni nyithindo manie program go gin nyithi county government ma nyithindo ma sirikal support. Kech awacho ni migao ni iluonge ni education, human capital development and vocational training. Human capital development and keto human beings kata dhano biro bedo gi ndhadhu e somo motegno. Apisas mag duol makedo gi yedhe mamero ji e pacho kana kada